Ramogi TV kaendi makidieny mar ariyo mar chenro mara mar duol an nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa weche ng'eny sae matin koro wadago mbaka gi wendo maroma kawuono men Charles Owino men jasiasa nung'eye chon kanyo kaka ne obila machon erokamano Owino men jasiasa nung'eye chon kanyo kaka ne obila machon erokamano ahinya kuom miwa seche gi jaduong' Charles. Erokamano Trevor. Weche timore mang'eny kata sani kidonjo studio kat wayudo wach moro ni jogoro mongirore abiriyo owil kuonde mane gitiye. Esther Ngero ogol kama notiye ofis jotend migepe odhi e duol mar Interior National Administration. Lokruok ni biro bang' wach mar Kemsa chande. Ini neno nang'e wach mar lokruok mar jogoro mongirore ni gen gimotime wang' saa koso nonego time kata mana chon gi jatend piny. Aparo ni sirkal yakanyocho yier machiegni kendo nokawo ndalo mang'eny kapok oyier jogoro mongirore. Nwa jogoro mongirore gini dwaro ni mondo tinende gitimo application ka public service as gitimo interview. Koro en gima kawo ndalo mang'eny. So kapar ni gisebudho kuom ndalo mang'eny nyaka nyocha yiergi. To kuom ndalo magisebudhego kata ken dweche 6 oromo sirkal ng'eyo capacity mar ng'ato ka ng'ato mokel. Gima sirkal dwaro maduong' en ni mondo giti maber, mondo gi achieve manifesto margi, mondo ka gi achieve manifesto margi to ka yiero mabiro kendo chako biro gibed gi ratiro mar yudo kendo sirkal. Josiasa kose yier to gima gichako giparo en yiero mabiro bang'e. Koro sami iloko jogoro mongirore mane chuny sirkal e chuny ministry. Minister seche mang'eny ino gichalo josiasa. To jagoro mongirore en ng'ama tiyo tich kaka dwarore e kidienje mopogre opogre. Omiyo sirkal ne nyalo neno kuom dweche 6 mosekalo ni ng'ama kamae kwatere kama onyatimo maber moloyo kama entiere ni. To maduong' mogik ing'eyo ni jagoro achiel ne obol piny manyiso ni koro ne nyaka lokruok timre kama nowuoke nwach kama owuoke no ne en a bit sensitive. Koro nyaka ne gime sirkal ne ensure ni gitimo lokruok matindo tindo. Omiyo kata kubiro sani ok wanyal wacho no biro chon kata biro moleo onge chon ka inya kata yieri titieko ndalo 2 tigoli kon wang' ni seche moko no yieri mok kare or kamomino okinyal tiye maber. Nyicha nitire ywak moro ni sirkal ndiko ji to gindiko ji aleng'a. Indiko mana joma kuma korka kuma jatend piny oae gi jalup mare. Un kaka joma koro nodonjo UDA buneno wachno koso wachno kuyiego? Gimokwongo manyaka wayie ni wan kaka koro jodhoodwa wan nokwago kura ne UDA. To gima timore pile pile king'iyo kata mana yiero maloka okarwa ka kende. Adwa mi mfano mar Amerika kata mana United Kingdom. Inwang'o ka gin wan thurwa ka pod ji yierore kalure gi kabila miwuoke. Kidhi thurwa tinwang'o ka jokabindwa ni e chama machal kama, kidhi Rift Valley bende kamano, kidhi Coast. Koro jominwang'o kopogre matin nwang'o kaka Coast gin gi chama gine chama gite, Jobaloya ni e chama gite, Okuche ni e chama gite, nongo ka gine Azimio la Umoja, nongo ka gine UDA and so on and so forth. Lakini kabila koro kaka marwa inongo ka wane e chama chiel. To kidhi kata mana loka kucho nitie Republicans to nitie Democrats mage chama madongo dongo. Sama Republican oyudo tinongo ka gisweep gigolo jo Democrats ka karibu te e system. Gikelo Republicans gi. Nwach gin gi manifesto margi, gin gi kaka gi believe norbe ni gitiyo. Sama Democrats obiro gigolo Republicans. Sama Republicans obiro gigolo Democrats. Democrats nitie kaka gi believe and gitie kaka gitero manifesto margi mbele. Omiyo wabende ka nokorubed wan gi kachama wagino osedongre maber to rubed ni ji dhi e chama kalure gi policy mar chama. Idhi e UDA king'eyo ni mae policy, mae gima UDA ochung'ne, mae gima ODM ochung'ne, mae gima Jubilee ochung'ne. Kama no nyalo timre e higni mabiro mbele kae gi tibo nwang'o ni kabila te ni e chama gite. Omiyo samo yier ji to inwang'o ki yiero ji mobedo mixed. To koro ma inwang'o ni kabila moro nigi
nie chama moro moloyo jomoko. Ting'e ni sama iloso sirkandi, mondo sirkandi odong, nyaka iket mana ng'ama iparo ni nyalo trust. Inyalo bedo gadieri e kowo manifesto mari. Ok inya kawa ni miya tich moro to nyocha ok believe e tijino e manifesto mari. Koro miyo king'iyo kata mana sani, ibo nwang'o ka yiero manyocha okaloni nitie kabila majorly ariyo. Ji biro wacho ni wa mix. But Sakura to kwa mix. Sakura one separate. Omiyo kata mana wan kaka joluo gik mwaseyudo sani nyaka nyocha president bi ng'eny moloyo ka deputy president wacho wuoyo about shares to waneno no wuoyo marach. But mane reality mar siasa. Kata kidhi dalawa sami toko donge neno ka jakom toko mang'eny ne odgi moloyo ot mora mora. Ibo nwang'o ka odgi en gi senator, en gi women rep, en gi nyathine, en gi owadgi mo. Inwang'o ka naturally en gima natural. Ok en gima inya blame kata ng'ato ni otimo marach. Koro ka kineno kata mana dalawa ineno kaka koro nyocha jakom toko ne joodgi mang'eny cha. E kaka be bwana ni bibo nango ni naturally obro toko ne joodgi mang'eny. Omiyo magi gin siasa, mane kaka siasa timore. But with time ka wabro mix bibo nango ni ok kabila achiel kende mane chama moro to kabila moro onge. Ibo nango ko yot mondo jotimre nadi jotem o mix kidogo. But with time mano bro timre kwa chako timo siasa mar riwruok. Moganda iluwo chama moro nwach policy, ok iluwo nwach Owino en jadhoodu, and therefore idwaro ni mondo Owino manyaki support nwach en jadhoodu. Wadonja ne wach mar siasa makoro isechako kuku mar siasa nikech gi weche moko ariyo miwacho kanyo. Yes. Ni nicho yudo ka jakom toko mang'eny ne joodgi. Yes. To ma jatend piny. Yes. Koro ikind ji ariyogi jakom kata kiwacho ni toko ne joodgi mang'eny. Ng'eny gi gin joma ne yiero. Jatend piny Kenya ento kendo koro katiba mokete piny chik wuone mawacho ni katiba onego bed ni ndiko ji manyiso kaka Kenya chalo sura mar jo Kenya. Nyisi example no in light note. Nwach kata mana miyierogo nitie issue mar otiko. Nyaka ing'eni kaka koro thurwa ji oseng'eyo ni party ma popular all these years en ODM. Ng'ato ng'eni koyudo otiko mar ODM to chances ni dhi yiere en almost 98%. Iwinjo to ing'eyo kaka thurwa ichiwo tiko. Ok en gimoro mwabro wacho ka jite ong'eyo, jothurwa ong'eyo kaka ichiwo tiko thurwa. So gima timore en ni elective position no ng'ama nigi duol thurwa mamiyo yiero ng'ato en mana jakom ema nigi duol thurwa. Emomi as at now en ok inyal wacho ni nyalo wuok from anywhere ni to especially koro yiero mosekalogo osebedo gi en ma ji respect, en ma ji omiye that mandate, and therefore kiyudo tikone to it's as if iseyudo that particular position. Omineno ka ng'ato nyalo timo anything mondo yudo tikono. Emomiyo wawacho ni it's common ni kata ka noyiergi, but noyiergi based on support mar nying jakom. Iwinja. So podo toknegi. And that is common. But even a sirkal kata mana wuon piny miwacho no, wuon piny no nigi joma ne osapote. And jogo emo believe in and jogo emo trust. Iwinja. So most of the time jogo emo neno komiyo, but osetemo nwach kaka koro thurwa position manyocha ochiwo mar jatend lweny. En position ma thurwa pok oyudo nyaka nene. Ting'eyo gima jatend lweny en. Jatend lweny en gima kinyal miyo ng'ama ok trust kata community mo ki trust. En gima nyalo mana miyo ng'ama to rachel ng'ama nya chiwo gokinyi to koni ni oloki. Yeah, in fact en position maduong' kipenja moloyo kata jalup jatend piny. Yes, nwach en gi a lot of authority, en gi a lot of power. To kinyal miye ng'ama ok trust. Omiyo ng'ama nyalo miyowa position machalo kamano to nok wagone kura en ng'ama ni kodwa koda better agenda. Depending also on wabende wabro dwoko lwetwa koso kwa bidwoko lwetwa. Dobed gi a better agenda kaki wache maloyo jatend ODM en Raila Odinga. Jakom Raila has been there. Kendinge maber ni higa 2007 President mar Kenya William Ruto
gin e founder members mag ODM kendo ne en ja ODM motegno ma kata dieri makende en ni ne bed ni jolang'o onge sirkand chaka ka nosedhi ne dodhi chuth to lweny mar lang'o ema nomiyo sirkal mar Barwabar obiro ka piny nobedo maliet ma William Nogono ochako ter Hague ni wacho no participate e lweny manotimre 2007-2008 ko support Jakom. Omiyo en ng'atwa mwasebedogo e chama achiel. En nani seche moko ji pogore. Chalo dhako gi chuore, isenyuolo nyithindo adek kamoro, ichaki wuok, idhi tedo kamoro. But some level of loyalty pod ni koni nwach nigi nyithindo koni. To bende king'iyo kata mana historically, kwa pogore e kidienje ma Kenya ka. Wan gi Bantu, wan gi Nilots. Omiyo jolang'o chiegni kodwa maloyo kata jobaluya ma neighbors wa magin jobantu, maloyo kata jokisi ma neighbors wa, maloyo kata Okuyu, kata kabila mora mora Kenya ka. Joma chiegni kodwa wan River Lake Nilots, to jolang'o gin Highland Nilots, to Masai gin Plain Nilots. Omiyo king'iyo kidienje kata koro jidwa dhi e ukabila, jolang'o chiegni kodwa maloyo jomora mora. And ka lang'o nigi gimoro to embrace gi, pod wanyalo tiyo maber kamoro achiel. Jakom en a Democrat. Jakom osebedo Prime Minister. Ing'eyo ni Jakom ahinya okonyal pogo kombe nomiyowa moloyo jomoko. Mang'eny osemiyo jomoko maloyowa. Kata nyocha kano ochung' kodwa bedo president, dong winjo ka ministries ariyo madongo mane nitiere finance gi lands nosechiwo. Moro chiwo Western, moro chiwo Coast. Mano ok nyis no ng'ama rach. But gima timore en ni osetemo dala bich kendo luo osebedo chien mare. To en gi role mare kata mana sani. Kata bed ni ok en president. To ben gi role mare. Role mar opposition en role ma important e piny. Nwach seche moko ka sirkal seche moko dwa dhi matek ahinya. To jo opposition nyalo kelo gi back to line. Emomiyo wabedo go opposition and mane momiyo ji bedo satisfied kata ka gini opposition. To kiseyie kamano to ang'o miyo ni wuok ODM idonje UDA? Ano ka wuok e ODM. Nadhi chung e ODM. Nyocha bok na wuok e ODM kadhi e UDA. Nadhi chung e ODM. Ka nadhi chung e ODM, onewa campaign. To the last minute, no watch no ni onge nomination. Imiyo direct ticket to James Masani and governor. Mane kaka na wuok e ODM. Ma join gumbo. Mwadhi e chama miluongo ni UDM. To kana antie UDM, to retirement mara no bedo cancelled. Moduoka I teach. The moment my retirement mari obedo cancelled moduoki I teach, it means nikoro IBC oknyal clear I nwach employer mari wacho ni pod in employed. To regulation wacho ni nyakiwe teach yaka mi nomination. And therefore naweyo all of them, then I dock back to sirkal. Kana dok back to sirkal, okadwa wacho gima notimre Jakom ong'eyo. Erokamano. Ang'o mano timore? Okadwa wacho. Masani kuro kine sirkal mane mtiere? I'm 50-50. Ng'amo seriemba malong'o onge. To tich matiyo be onge. Kuri nene diere kanyo. Ana kanyo kakinena ni. Dokineno kan kare. Gimomiyo aneno ken kare. Gimomiyo penje ni ang'e ni nchutimo recruitment mar jo UDA. Yes. Na move from parties gote ma join UDA. Gimomiyo wa join UDA en ni UDA is the ruling party. To nyocho kwago kura ne UDA. Kendo gibro rule for the next 5 years. And therefore, gimwasebedogo traditionally Kenya ka. En ni kokugo kura ne party. Mana kako timre loka. To inwang'o ka trust bedo maonge. Omiyo ka jowa mang'eny o join the ruling party sani, to wabro cushion civil servants wa. Nitie jowa matiye civil service ma sometimes inyalo tam gi dhi mbele. Nwacho ginyal bedo trusted gi sirkal. Nwach joma tiyo e iye kucho onge. Wa cushion jo biashara. Sirkal eminyalo timo go biashara maduong'. Sirkal ema nigi biashara maduong' mogik. Omiyo kuonge e sirkal to kata biashara ok obitimo maber. Nitie corporate world mabe wan go ka. Jo corporate world go be ng'iyo kaka sirkal behave. Omiyo ka jou onge sirkal
to it means ni all those areas wabro lose. Gima important madwa ni mondo ing'e, the reason momiyo Luo no somo moloyo jo Kenya te as at the time of independence en ni wan ne wan collaborators, wan ok wagore gi mzungu. Wan kane mzungu biro to wa collaborate, to giyawo skunde, giyawo churches, to giyawo skunde thurwa. Emomiyo jowa no somo moloyo ji mang'eny. To kendo somo mane wasomo no oketowa gi shida mang'eny, wa jo Kenya mang'eny nobedo kodwa gi nyiego. Nwach ne gineno ni watimo maber. And ibro nwang'o ni kaun kabila kaka marwa ma ji osome maber kendo ji rie kendo ji ong'e mang'eny. Sama jomoko somo kaka un, onwang'o opportunity mar nyonou, to ginyonou kadiel kata karombo. Jogi sungore, jogi joma kama okunwang' that opportunity maber. Omiyo, and also king'iyo Kenya ka, kaka koro nyocha ka bende jakom no bedo president. Jakom ne bedo president, dikoro jolang'o ni e sirikande. Dikoro okuche ni e sirikande. Dikoro jo coast te ni e coast chamane noriwo jo Kenya te. To wan kendwa emwadonga gi chama achiel. Tiwinjo kwa wan very proud wacho ni never fight for multi-party democracy. And therefore, inwang'o ka the whole Kenya nitie multi-party but through there is single party. To kwanyal blame jo dalawa. Because ndalo mang'eny wasebedo kwa wadwaro ni wabe ng'atwa mondo bedie ker. To biro machiegni to bodhowa. Biro machiegni to bodhowa. Omiyo jowa pod osebedo gi hopes. To sani wanyiso ji ni kik waket tongwa e adita achiel. Wapog tongwa. Jomoko dong' gi baba kono, jomoko be obioti gi William koni. I've told you, anyisi maber ni William en nalot kaka wan. William osetiyo kodwa. No se support jakom ma jakom obedo prime minister. Omiyo differences man kanyo go pod wanyalo manage. An kang'iyo ta feel ni ochiegni kodwa moloyo kabila mora mora Kenya ka. To be kendo nyaka nyocho kaw komni. King'iyo kata sirkal mokalo manyocha jakom gin gi Ouru e handshake. To kinyal neno jowa malong'o e sirkal. To sani anyisi ni waseyudo positions moko minyalo wacho ni kata kok ne wamiyo gi kura to gisemiyowa very good positions. And anyisi ni position maduong' mogik mwayudo, maduong' moloyo kata mana bedo jalup ker, kwa ng'iye critically, en position mar lweny mapok ne wayudo nyaka nene. Waseyudo mar police, waseyudo mar prison, but mar lweny pok wayudo nyaka nene. To miyowa to en position ma sensitive. And sensitivity mar position no nyiso ni en kodwa gi geno, and kwa nyalo tiyo kode maber to bro tiyo kodwa maber. To nitie joma seyo joma no dhi UDA ni yes. Unandhoga. Yes, luwore ni to wadhi timang'o kuro. Nwach ndhogo ng'ato nyiso ni tamo ng'ate telo. Wan pok watamo jakome telo. Pok wachung' kode. Pok bene wapinge kochung'. Sani aka koro wajoin party moro. Maybe wang' ni akwa nyalo pinge. Kopo no chung' kendo. Kapod wan koni. To siasa onge permanent friendship. Onge permanent enmity. King'iyo siasa mar jakom go Ouru, ok ni nyal believe ni chieng' moro ginyalo bet magi mosre, magi ti mo Ouru chung' mawach no dwaro ni mondo jakom ema mondo succeed. To king'iyo kata mana kabila moko kata jolang'o nyocha support jakom. Salikos Gay gini, Kipruto Arap Kirwa gini, negi support jakom. To jadala gi ochung'. No kawinjo kalang'o luongo gi Nandhoga. Nwach lang'o no ng'eyo ni gi distribute tong gi. Kokethre koni to jok man koni ywayo gi. Kolosre koni to jogi ywayo jomoko. Kata mano kuyu. Nitie okuche manyocha nitie Azimio, nitie okuche mantie i UDA. To poka winjo hagi luongre ni ng'ane en Andhoga. To mano en common language mar Joluo. To wan mano ang'o mi iparo ni Joluo nene kamano? Nwach pok gineno telo nyaka nene. Nitie ji mang'eny maparo ni ka jadala obedo president to kata kok idhi puodho tibro yudo chiemo. Ji ok ong'eyo ni presidency no nigi a lot of work, and ng'at mobedo president nyaka kony piny te. To kata ka baba ni modhi president pod nyaka idhi e puodho kok yud cham. Pod nyaka iti matek mikal school yakinwang' kama inyalo dhi. Ok inyalo wacho ni baba na president kora na dhi e mbalariany adhi timo medicine to kisomo. Omiyo
that language mar andhoga biro rumo machiegni ka gineno the kind of development mabiro biro thurwa nwach watiyo together. Gima thaga en niya, ka joluo neno ka jakom omosore gi ng'ane gi Ruto kaka nyocha gimosore Nyericha, gipamo kabisa. Nyiso ni sama jakom odhi wuoyo gi Ruto kata ma gibete government to ken andhoga. To an Owino kadhi Ruto manyiso Ruto ni timnwa gima kama to koro an andhoga. To mano kara koro kabeda andhoga kanya konyo Trevor. Imante iwacho maber. Gimate ni iwacho ni nitiere dhi chopo sama koro nyalo pinge. Sani nitiere gima No, okacho ni dhi chopo sama nyalo pinge. Owacho ni nyaka nene. Onge jaluo moseketa chunga against him. Be pok wapinge nyaka nene. But sani koro wane party mar UDA. And okane kwa bro wuok kuro machiegni. Meaning ni sani koluong yiero moro higni 5 mabiro to wan koni to koko joinwa nwa jakomba neno ka chalo ng'ama dwa biro e UDA wa koni. Koko joinwa jakom dhi biro UDA. Doge kata bacha no biro e Jubilee. Onya biro en a statesman. Onyalo biro with different terms. Ni ginyalo winjore kaka gidwani mondo giti. Wa sirkal be dwaro peace mondo sirkal grow. So onya biro and ko biro no awinjo kwa no ko biro but kopo no biro to nyiso no ko chung. Nyalo chopo 2027 tiwinjo ni jakom is supporting William. Are you getting me? And ko support William 2027 wabe wa support William, it will be okay. To kopo no chopo 2027 to podo dwa chung to wan wa support William. Then nyiso no bro pinge. Yes. Achiel kuom gima dhi mbele sani ma ji pingore ka ndalo yiero pok ochopo en finance bill. Yes. Jo Kenya Kwanza wacho ni finance bill ni chuno ni nyaka kadh mana kaka en no. Jo Azimio wacho ni nyaka pinge nikech osuru ng'eny. Finance bill nini nene nango kisome mos. Gima dwa wacho en kama. Budget manyocha sirkal mar UDA tiyogo Kenya Kwanza en budget manotim ka President Uhuru ni e kom. En budget mar sirkal mar Uhuru. To budget kosekel ti implemente kaka entiere no. Budget midhi losani en budget mar sirkal mar UDA. Sirkal mar UDA biro timo budget ni kalure gi demands mo wan go Kenya ka. Gine marwa, economy marwa osedhi malo kabisa. We are in terms of huge trillions economy ma Kenya kasani. I just didn't check my records properly. Danyisi ni enadi. To mondo wan kata mana gi projects inyalo paro kata mana kaka koro ndara marwa mane nitie ndara mawuok gine mawuok Mbita to dhi Magunga to dhi nyaka Sori. Nitie kata mana ndara mawuok Moroni to dhi Chemelil to dhi Miwani. Those ndechni madongo go. Nitie ndechni moko maneni Central, maneni Coast. Nitie ndara kaka madongo Kundu. Gin gik madwaro pesa. To king'iyo borrowing marwa kane Uhuru bire sirkal ka go mane wan go en trillion achiel. No inherit go mar Mwai Kibaki no en trillion achiel kende mosebet ko chulo. To nyaka nyocho bi no kaw go mar trillion 9. Okwanya wacho ni mano rach. Nwach ka pesa no biro mokete development economy marwa grow. To king'iyo sani wasechopo almost the ceiling moyienwa hole pesa. To samwa chopo e ceiling marwa moyienwa hole pesa to gope mano kaw gi sirkal mar Uhuru Kenyatta 9 trillion be koro sani omachua. Ingeno kikaw go tichako chulo chieng'no. Go nigi period mare. Koro gope mag 9 trillion gi osemachua nyaka wachulgi. To pesa bende koro wasechopo almost a ceiling marwa mar borrowing. Wagolo pesa kanye. Bro chunowa ni nyaka wa increase tax. Nwach kikaw go to go nigi interest. To kikaw tax ombijo medo sling 2 e soda, omedo sling 5 e mafuta, omedo mae gi makama.
mano pesa ma okwa holo, mano pesa mwagolo directly from jowa. Nwach nitie two ways. Either wakao go moro mamedo bedo gi tax, or mamedo bedo gi profit, or wa tax wan wawegi economy marwa. Omiyo gima koro be wa fight for en like sani wan gi devolution. Or bed ni wa expand our wamanyo yo mwanyalo expand go our tax base and so on. Omiyo kaneno gima jo Azimio la Umoja wacho about the tax bill, giwache kaka jo opposition, giwache kaka jo manyalo hero ni mondo sirkandi ni opodh mondo gikaw. To bende kata kopodho mikawe to ok nyal konyi, maybe nyalo konyi as an individual but ok nyal konyo the whole country. Omiyo kidhi kata mana Canada sani, soda en siling 300 kiloko dola midhi nyiewo soda Canada sani en siling 300 gi wiye. One soda wapod en siling 20 gi wiye. So kaji nyalo bedo tax to pesa no itiyogo maber to grow, onge problem. Omiyo an argument mara en ni wasechopo almost debt ceiling, okwanyal kawo gope mang'eny kendo, but development programs mawa to nyaka endelea, and only kamwanyalo gole pesa en mana kuom taxation. So onyalo neno ni jito yuak ni uchumi rach. Yes, ochumi rach, to nyaka ing'e ochumi ni rach kowuok kanye. Wach ni kawuono Omija dala wuonu okawo loans. Okawo loans, otimo ang'o, asto in kori sedongo, kori bedo ng'ama duong', kori inherit gik mane wuonu otimo. Ok inyal bedo blamed. Gima nyalo timo ni koro unyalo winjre as a family ni wabedru piny, wang'iuru ni to loans gi wanya chulo gi nadi, to ere kaka wanyalo improve economy mar pinywa mondo wayud pesa mang'eny mondo ywak ni obed mathin. For example, sani wan gi bech mogo pod ni malo, to koth no chwe nwa ji puro, to wan to wating'o sufria e wiwa wadhi e street. Ere kaka bech mogo bro dhi piny kokwa puro. Sani nyocho kelnwa fertilizer. Kidhie most of our outlets, though fertilizer no biro molewo matin, but nongo ka fertilizer obiro, allocation jinigo, to jowa onge pesa maginyalo kawo kata na fertilizer no is serious. Makendo gima nyalo timre ni weg duke nyalo collude gi jogi madhi mang'iewo makan, makendo ka season obiro to gikawo. Omiyo wabende as individuals nyaka wati matek mondo wa improve economy marwa. Okinya bet ni in koro kaka dalau ji ong'e ni Omija tiyo Citizen en gi pesa, koro ji te ok ti gininda ni gibro chamo pesa ni. It can't work. Omiyo kata mana thurwa ka sani kidhi Kisii gin gi puothe matin to gipuro rabolo man Kisii cha kata thurwa bodonge. Ndalo moko nja napidho rabolo mang'eny, to rabolo dago kochiek to ji kwalo te, kadhi e puodho gokinyi gikwalo rabolo te, nwach ji ok dwa pidho ang'owa rabolo. To ka every home ng'ato pidho rabolo 3, ng'ato pidho rabolo 10, kidhi Kisii onge plantation mar rabolo. Kidhi Kisii gipidho alot mar osuga. Every day inongo ka lochi oting'o alot mar osuga biro. Kidhi Uganda kaki kalo dharangaya, every day jo Uganda biro gi watermelon, biro gang'o. Ne wanyiso ji kwa chung ni wadwaro mondo ji oti matek, wabed gi pesa ofuko, wabed gi kuon e mesa. Koro kar yiero joma nyalo dhi keto ji obed gi kuon, gi joma practical mapuro kod gi dala kaka wan, to giyiero joma yale kot. Ma may not have idea kaka ng'ato nyalo bedo gi pesa ofuko gi kuon ang'owa e mesa. Koro iwacho ni cham nyanji. Choice en marwa. Nyaka wadhi e puodho, ok inyal rito wadu man Nairobi. Ji te ok nyal we puothe gi dala nok pur ni gibiro Nairobi. Ok nyal timre kamano. An kata an awuon, wuodo wadwa nigi puodho maduong', to thagore town ka, to konyal dhi puro puothe, nwach ji biro nyiere neno ken kapango. Iwinja? Nyaka wa change such things mondo wabed gi a different attitude kakoro benwa tiyo. Nitie jomoko mawacho ni neno ng'anyo miluongo ber ting'o sufuria e wichno emokelo twak makoro dhi mbele sani kind Azimio gi Kenya Kwanza. Twak ni gik moket kanyo monego bed ni wuoye. Ibineno kan gin gik mani kare. Iwuoye wach mar uchumi, iwuoye wach mar yiero. Kodok kaka an kipenja
twag ni ji manyo personal interests. Maonge gima bro konyo jopiny. Iwinjo, ji manyo positions. Ok ni gima bro konyo jopiny. Nwach ni winjo kane president wacho ni wan gi bunge, to wan gi members e bunge. For example, king'iyo kata mana wach mar IBC idwaro commissioners. Yiero manyocho kalo ni. Commissioners 4 out of 7 ne support Azimio. To pod Azimio lost. Ni winjo ka nen ng'ano manowacho, nen president manowacho, ni kata ket manoburu chairman mar electoral commission to bro yombo. Akia ni winjo mano. Omiyo kata sani, kata obena nwadwaro commissioners, the moment mose keti commissioner, ibro tiyo under regulations mar IBC. Are you getting me? Okibi tiyo under your own regulations. Iwinjo ka ji wuoyo about high cost of living. Ne wan gi high cost of living kata ka president Uhuru pod nenika. Jakom himself no bire TV mo wacho ni o explain gimomiyo wan gi high cost of living. Mo wacho ni wan kod economic meltdown in the whole world. Ne wan gi COVID just the previous years and a number of issues momiyo cost of living ne ni malo. And immediately ko lose to change the tune. Wacho ni opposition en important. Okinyal wacho ni kiko opposition. Yonge serikal manyalo ran ka onge an effective opposition. Nwach ji nyalo kata mana president nigi wenge 2 kende. Maneno kamoro achiel. Omiyo jo opposition gi nyalo gone olang' makone ni jo ng'ati makama miketo kama ketho. So opposition en important. But the way mwakete ni Twak, taneno mana ka ji manyo their own personal interests. But opposition and very important a system. And I've told you, Nikata Manaja Komno, and Ngama very important in this system. And God forbid, katobed mana higni pira bich mabiro, chieng maja komno wuo Kenya ka. Jo Kenya no realize nigi lose a very important person. Ngato ka ngato nigi strength mare, gi weaknesses ne. For example, his biggest weakness, any or trust everyone. Marareo or trust jodalagi. And too generous with information mage. Iwinja. In a competition, gikana goktimre nadi. Okti. And benya kibed gi confidence magi. Minyalo timangowa. Minyalo tiyogo. Osetemo 5 times to koyudo. But to say play some very critical roles in this country. And jimang'eny onge kamocha jakom Kenya ka. You respect. Problem was about things like managing party mare. Ngato knyal tichuno ni ngano nyaka bedi because either wuoni gi no osiepni kianga. Koro wan joma wuoni gi ji ok ong'eyo wan ok wanyal bedo gimoro. Are you getting me? So nitie gik mang'eny mok wanyal discuss publicly. Kalure gi background ba some of us wasebedogo. One kata sami weti jakikaw oath miwacho ni gima ne ineno kata mani neno kata mani winjo ok ni divulge. Mano e gima regulation or insist on. Sama awe teach, there's a document manyaka sign mawacho go ni gima na neno kata gima na winjo kane sirkal no dong siri na ok nagolo oko nyaka chieng. But kai bed ni an go authority mar golo siri na kata gima neno e sirkal to anyalo nyisi ni 90% mar jakom wek bedo koso moko bedo president wuok kuome en owuon. Not jo Kenya. Jo Kenya ohero jakom matek. En owuon emano weaknesses ne ematame bedo ker. To wach ni bise nyise ka un ji ariyo nikech ndalo moko nun machiegni kode. En wat na. Yes. An remba jo mang'eny nyalo wuoyo but an remba gi rem jakom. Our DNA similar. Are you getting me? One is same lineage. Anyakwaro Odimo Biero. Odimo Biero emano nyuolo aworo ndego madana monyuolo dul kwara. Tie monyuolo ng'ong'a, monyuolo Odima Rufus, monyuolo min Raila. Omiyo an gi jakom, I'm most close to Raila more than many people when it comes to blood. And okanyal stabe on the back. Iwinjo. And kata ko staba on the back tangiya. Because but makosa oknyal bedo mare 100%. Makosa gin busy bodies. Moko hero
joma truthful, joma organized, joma dwaro gik nono around him ema thagowa. Otherwise kane wenwago to it would have been easy mondo wa organize ong'ama duong' oko thin and then human obende, but kama situation ochope gi gik mosetimore okete at a very disadvantaged point. Nango nwa jochiem ndonj mang'eny joma kata koneno gimore tiendi to konya nyisi nwacho dwaro position, koro konya kweri ni gini rach. To an gi jakom nyalo bedo ni en okia, but an very close at heart kode, but ka koro chope siasa kama koro siasa odhieni ok wanyal accept ni mondo wa drown, mondo wa tho, mondo wa room, mondo community room, nwach ok wan focused. Nyaka wa remain focused. Erokamano jaduong' Charles Owino. Saya madimawa wang'o mano Charles Owino ja siasa neno bila machon wacho ni gin pod gichung' kar tiendgi to gidwaro mana ber ne jo Kenya duto gi jodak wa bende. Mane kama wae chenro mar duol an nyinga Trevor Umbicha jandingo panga janyakati dendo Umbija taya nyakwar guok kocha pesa. Kiko dhi mabor ahinya pod weche ng'eny Ramogi TV ka oduogo. Nyakwar guok Walando tho mar Leocadia Aoko Nduga mar Nyambnano Village Kaksingri West location Suba South Sub-County manotimore tarik 6 dwe mar 5 higani. En jaode jaduong' Thomas Nduga Waore, en nyieka Tabitha Kinyi, en nyar mosenindo Tobias Ogwel Osumba kod mosenindo Paulina Achieng' Ogwel mag Makende Village Kaksingri East location. En min Joseph Odhiambo Waore, Engineer Henry Nduga, Ernest Waore, Rosemary Aumo Tieno, Benta Nyango Odhiambo, CPA Maurice Owato, Tobias Ogwel kod Samuel Obongo. Oweyo nyikwayo 27 kod ndhoklunda 3. Ringre ibiro golo Suba Sub-County Hospital Mortuary Sindo tich ang'wen tarik 18 dwe mar 5 higani saa 8. Yik mare notimre tich 5 tarik 19 dwe mar 5 higani kotelne gi kanisa mar Nyambnano SDA. Ne waheri to Nyasaye noeri moloyowa. Nind gi kwe Nyarogwel. Amen.